Maikinde mokwadhi ketho sa. In fact, okan ne warita askofu mar gas. In fact, koko nyal biro. An ne wadhi wago chapat gi pas. An kata an wiya pok owil tedo gi yien mok anyal rito gas no ni nyaka ang bi ma. Kata an bende stova bende pok mafuta orume. In fact, stova pok nigi mafuta. An ing'eni yo se wang. Ani gas ber loyo jiko. Gas ber loyo jiko. Ni gas ber na gas ber loyo jiko. Gino ber na manyaka chie. Ni gas ber loyo jiko. Gas ber loyo jiko. Ni gas ber na gas ber loyo jiko. Gino ber na manyaka chie. Ni kuom tedo kuon gas oloyo. Kuom tedo kuon gas oloyo. Ni gas ber na kuom tedo kuon gas oloyo. Gino ber na manyaka chie. Ni kata choko nyoyo gas oloyo. Kata choko nyoyo gas oloyo. Ni gas ber na kata choko nyoyo gas oloyo. Gino ber na manyaka chie. Ni gas ber loyo jiko. Gas ber loyo jiko. Ni gas ber na gas ber loyo jiko. Gino ber na manyaka chie. Ni gas ber loyo jiko. Gas ber loyo jiko. Ni gas ber na gas ber loyo jiko. Gino ber na manyaka chie. Ni kata tedo kuon gas oloyo. Kata tedo kuon gas oloyo. Gas ber na kata tedo kuon gas oloyo. Gino ber na manyaka chie. Ni kata mana koko loyo jiko. Kata mana koko loyo jiko. Ni koko ber na kata mana koko loyo jiko. Gino ber na manyaka chie. Ni kata muro pi koko loyo. Kata muro pi koko loyo. Ni koko ber na kata muro pi koko loyo. Gino ber na manyaka chie. Hallelujah. Wadhi tedo gi gas koso kwa tedo. Watedo go. Watedo gi koko koso kwa watedo. Watedo go. Bas, amedo go ni free delivery kidwari kelo ni doro. Ingama dwa gas wasne man. Amen.